Nairobi. Moko kuom jotend migepe mag piny owacho koro yangore ni nyayo mibadhi, tiyo kod omenda marach kendo ok mi pek chenro mag jiwo chumi ma piny owacho tayo. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei koro golo siem mager ne jotaa tije ma kamago. Ibiro riembgi e tich mondo piny owacho onyal chopo singo mar bero chumi mane ogol e ndalo mane gimanyo ombulu. Edwin Okoth miyowa ler mathoth. E romo mane ogwele jotije bede migepe mag piny owacho mawuok e ma ok tin e bede migepe 200 ma pacho ka, wachore ni ripode mag mibadhi osebet ka medore. Achiel kuom gigo momiyo chumi yulo. Jatend jotije mag piny owacho Felix Kosgei wacho ni okang' mager ibiro kaw ne jogo ma ibiro mien kod mibadhi. Is the issue of corruption, which has created a lot of economic sabotage. They have brought down the economy. The few are enriching themselves. The government is reeling in debt. Investments that are meaningless, stalled projects, dysfunction of infrastructure. It has to stop, and it must stop, and it should stop now. Kosgei bende wacho ni moko kuom bede migepe ketho omenda ma omigi mondo gitim godo dongruok ka piny owacho to tur kod gope kod nyinyo ma ichule wi gopego. Jotelo go wacho ni ochunji apis ma kata dhi e yweyo gi mag higa ka higa otamogi. You get people, if they are told to go and live now, they will go for 2 years. Others will go for 6 months. Others will go for 4 months. Why are you sticking in that office? Penjo ma osebet ka ok yud duoko seche ma inono buge omenda bende koro nyaka yud duoko. Ka piny owacho ramo ni kata mana buche ma gimako e kindgi giwegi ma ketho omenda nyaka tiek higani. All the audit queries that have been pending several years have to be sorted out by 2nd October of this year. Rombe ma itimo oko mar boma ma Nairobi, wuodhe mag ndege ma nengogi ni malo, kaachiel kod nyamburko madongo dongo ma jotend migepe go tiyogo, bende koro iwacho ni nyaka rum e bwo chenro mar kungo omenda ma ibiro lu machiegni kod apis mar jatend piny Kenya. I see wasteful expenditure, especially when it comes to even tickets. Going to Mombasa these days, I see a lot of 40,000 shillings to go to Mombasa, or 36, or even to Kisumu. And this is through procurement. You have gone through procurement process lawfully, but the outcome of procurement is very expensive. And we need to review this where necessary. For instance, if we have very many people going to Mombasa, heads of every public service, why don't you come up with a policy that we use SGR? Atamalo 20 kende mag bede migepe ne oyudo duoko maber kowuok kuom janon buge omenda e hiko omenda morumo dwe mar 6 higani. Penjo koro en ka bende thuolo ma piny owacho chiwo mar higa achiel biro romo kelo lokruoge ma iliekogo, to ka bende siem mager ma igolono ibiro ketie tim. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kidwaro mondo